Kinde ma kichiwo framework utuduru nade gi committee machielo ma motelo gi Makau Mutua proposal. Koro tijwa yes. en offering oversight e committee mar Makau Mutua cha. Kinyalo paro ni gintiere gi weche moko ni ng'ato noter gi ga e court, kinyalo paro. Their work was stopped briefly. Nitiere weche lawyers ni ano kana okil bande ka jokil wa arguing ni the victim compensation fund onego beni miyo Kenya National Commission of Human Rights, yes. Because it is the body corporate mandated to compensate victims of human rights violations. Koro anto kanyo taonge ne giobei court order magi yalo wachno e court. Sanina no gazette notice moro no chako bedo released nyoro makoro wachno koro wadhi mbele. Hapa ni koro court nomiyo gi advisory. Yes. Ni mondo migini odhi mbele to for us to make progress onego the team onego be reconsidered in a way. There's some legal jargon managiketa ye kanyo, but I think it has been considered now. Koro I think the team man Makau Mutua is now ready to go. Koro announcement no bedo medical uno ne 2 billion oseket kitenge. Koro gine magin gi list mar joma no hinyre. The list is there. Kane waromo gi Kenya National Commission of Human Rights ne ginyisowa ni gin gi list. Kech gine magisebedo ka gi compile list mar human rights violations gi joma osebedo victims. Koro nikech Kenya National Commission of Human Rights benitiere task force no, koro tijgi yot. Osemigi go ahead, pesa bose ketne gi agulu. Wan tijwa, nikech sani koro osemedwa mandate, tijwa en wabro oversight gi, mondo mi ka gitimo compensation, to waduog ne jo Kenya wach. Ni magi e joma nobedo compensated, to onge ghost victims ka. Nikech Kenya kae bwana ji ofuoga ni komi tich kamoro, tindiko ng'at moro ma iluongo ni ghost workers. Ng'ato nyinge mondiki gi account number en ng'amo bet e office no wuondre ni ng'ato motiyo kaya to kar onge ng'ato. Koro tijwa en ensuring ni joma dhi bedo compensated onge ghost victims kaya. All right. E weche mag devolution kata